Ojiwo mondo miyo Kasra gi chenro mar chulo gope mag tije ma osetim ma otieki mondo gibed gi yot e tawo tijegi e budget mabiro. Ma en kaluwore kod duoko mar nonro mar jaga budget moyango ni dweche 3 motelo ne giko omenda kata giko hik omenda ma 2023-2024 kaunti ma Homa Bay pod ne ibandho $758.7. Nonro ma kamano oluw ni Homa Bay ne ojiwo choko mage mag osuru kendo kungo omenda kokalo e bedo gi wuodhe matin madhi e pinje maoko. Ei budget mar $11.7 mane kaunti ma Homa Bay chano tiyogo e chopo chenro mage e hik omenda ma 2023-2024, kaunti no ne geto yudo $8.13 kowuok kuom piny owacho mamalo, $2.38 kaka choko mage mag osuru ka $142.87 ne gin omenda manodong' e aguch kaunti kendo ne dhi chwal mondo ti kode e siro budget masani. Kata obedo ni kaunti ma Homa Bay ne geto $8.7 ma en atamalo 69.5 mar budget mane kaunti chano tiyogo e hik omenda mangima. Kane odong' mana dweche 3 to hik omenda masani rumo. Nonro mar jaga budget oyango ni Homa Bay nosemana yudo $4.86 kowuok kuom piny owacho mamalo, ka choko mar osuru to ne ochopo $927.23 ma en medruok mar atamalo 67.4 ka opim kod $553.71 mane giyudo e kinde machal kamano e hik omenda ma 2022-2023. E kind $927.3 mane Homa Bay ochoko e dweche 9 mokwongo e hik omenda marumo giko dweni, $669 ma en atamalo 72.2 ne owuok e weche mag thieth. Jaga budget oyango ni kuom dweche 9 mokwongo e hik omenda masani, apisno nopuodho mondo Homa Bay County oti kod $5.3 koting'o $874.68 ma en atamalo 16.6 manoket ne weche mag dongruok kod $4.43 ma en atamalo 83.5 manoket ne chulo jotich kod tayo chenro mamoko mag kaunti. E kinde timo nonro ma en tarik 31 dwe mar adek higani, jaga budget oyango ni kaunti no ne osetiyo kod $3.4 e chulo jotich ka $1.19 notigo de tayo chenro mamoko mag kaunti. Nonro no yango ni kaunti ma Homa Bay notimo winjruok kod bengi mar Equity mondo konygi e chulo sach apisa mag tend kaunti, chudo mane juoge nyinyo mar atamalo 1 kod osuru machielo ma idendo ni excess duty mar atamalo 20, kendo tarik 31 dwe mar adek higani, jaga budget no yango ni buge omenda mag bengi mar Equity ne nyiso ni gisechiwo ne kaunti $419.94. Bende kaunti ma Homa Bay ne odonjo winjruok machielo kod bengi mar KCB mondo konygi e chulo sach jotich mag tend kaunti, chudo mane bengi juoge nyinyo mar atamalo 0.5 kod osuru machielo mar excess duty mar atamalo 20, ka e kinde mane timo nonro, bengi mar KCB noyudore ni ne osegolo $442.16. E weche chulo gope mag tije kod chenro manosechwal ne kaunti midendo ni pending bills mar $961.9 mani bandho kaunti e hik omenda mar 2023-2024, e dweche 9 mokwongo Homa Bay ne osemana chulo $99.81 ka gope mane pok ochul e kinde ma jaga budget ne timo nonro ne romo $758.76. Od bura mar kaunti ma Homa Bay bende ne pod ibandho $42.9 e kinde mane jaga budget timo nonro mare. E chudo mag jotich, jaga budget oyudo ni Homa Bay ne ochulo $2.52 kokalo e lai machiko puodho mar IPPD ka $718.51 ma en atamalo 22.2 ne ochulo e yor obok matching midendo ni manual payroll. E kind $56.66 manoket kaka budget mar od bura mar kaunti ma Homa Bay, $25.21 ne odhi e balang' mag jood bura midendo ni sitting allowance, manyiso ni MCS 52 mag od burano ne oyudo balang' maromo 51,882 dwe ka dwe. E wuodhe mag pinje maoko, tend kaunti ma Homa Bay nenore ni ne okungo omenda kendo tiyo mana gi $2,548 kod $9, ka wuoth manotero apisa boro mag kaunti romo mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi midendo ni COP28 manotim Dubai e kind tarik 30 dwe mar 11 2023 nyaka tarik 12 dwe mar 12 2023. Tend kaunti notiyo kod $1,50,000. Limbe machielo mane apisa ariyo mag kaunti otime piny Amerika e kind tarik 19 dwe mar 9 2023 nyaka tarik 28 dwe mar 9 2023, tend kaunti ma Homa Bay notiyo kod $1,498 kod $9. Kaluwore kod nonro no, jaga budget oyudo ni od bura kod tend kaunti ma Homa Bay ni kod akaont 7 mag bengi, ka 5 kuomgi nitie bengi matimo ohala midendo ni commercial banks, gino modhi ataro mar chike mag omenda mar 82 kare mokwongo B madwani kaunti otatijene mag omenda kokalo e bengi maduong' mar Kenya, CBK.
E wi mano, jaga bajet kokalo e nonro mare dwani mondo kaunti ma Homa Bay okas chenro mag chulo gope ma pod ibandhogi, neno kaka inyalo gawo omenda madhi osara kod tayo chenro mag kaunti, jiwo choko margi mar osuru, kendo neno ni chudo mag jotich otim e lai mar IPPD mondo geng' rot manyalo miyo mibadhi timore e kinde mag chudo. George Bati, Ramogi TV.